Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kamora mora ma intiere machiegni. Chendo ni wawacho ga ni ngima en mwandu. Dwe mar adek higa ka higa wawacho kacha ni en Cerebral Palsy Awareness Month. Tiende ni en dwe ma wapuonjo kendo wadwa ni oganda wa ong'e mang'eny kotenore kod chandruok kata tuo mar cerebral palsy. Cerebral palsy en tuo machal nade? Otimango okelo chandruok mage, inyalo thiedhe, inyalo geng'e koso. Emomiyo antiere gi mor mang'eny mokalo mar rwako wendo wa kendo daktari wa odiochieng' ma kawuono obonyisowa nyinge ni nyinge ng'a, en nyar kanye, olonye weche mage, kae to kawuono to waketo maino e cerebral palsy. Machiegni daktari, amor mar bedo kodi e penj laktar odiochieng' ma kawuono wakonyre kendo wapuonjo oganda wa kotenore kod gik mopogore opogore mwanyalo bedo godo kod ngima maber nikech chenro ni wawacho ni ngima en mwandu. Erokamano. Nyinga Lola Pondi Agwanda. Anya gemiala to atedo ndhiwa dala moro ni Kobwai e lony an daktari mar nyithindo to gisani ane tiegruok mbalariany mar puonjo mar ng'eyo bedo ni daktari mar nyithindo manie ICU kata ma nyithindo matuo ahinya hospital mar Kenyatta Hospital but gi kuma to from Ramogi Hospital mantie dala mantie Kisumu. Erokamana amor ni Ramogi ogingo dingo weni thuolo mondo mi bi imedri itiegri kato bendi puonjo godo gande e chenro mar penj laktar. En awareness month mar cerebral palsy Dr. Lola kendo in kaka laktar molony e weche mag nyithindo adwa ni wang'e ne cerebral palsy kuom nyithindo. Kapok adhi mabor ahinya cerebral palsy en ang'o? Tang'o momiyo dwe mar adek ka dwe mar adek higa ka higa en awareness month tiende en higa ma ji puonjore ji ng'eyo ji dwani mondo mi oyaw pachgi mathoth kotenore kod weche mag cerebral palsy. Erokamano ahinya. Gimomiyo higa ka higa watemo ng'eyo tuo mar cerebral palsy e dwe mar adek en mana ni dwe no yiera ok nitie gimoro maduong' ahinya matimre dwe no but nikech en tuo mosebedo ka medre ka ong'eyo ndalo moko machon ka wapimo gi sani to waneno ka nyithindo mang'eny chako bedo gi tuo mar cerebral palsy. Koro waneno ni nikech en tuo ma medre onego bed ni ahinya ni wachako puonjore wan kaka jopiny kaka wanyalo konyore mondo kik wabed gi tuo mar cerebral palsy to ahinya bende wapuonj nyaka dakteche gi jogo marito mine gi jotuo manie osiptal mondo ging'e ber ka ginyalo rito jotuo mondo kik giyud gi tuo mantie kae ni. Koro watimo kamano mondo bed ni ng'ato ka ng'ato kumoro amora ma entie onyalo bedo ni ong'eyo bobedo gi lony kata matin ok ochuno nyaka ibed gi mang'eny kaka daktari ibet abeta gi lony moro matin manyalo ng'isi ni mae tuo ma kamae to mae gima nyalo timo e wi tuo no. Koro ka dhi mang'eny to tuo mar cerebral palsy shida ni gi nyinge mar dholuo to onge but wapo wacho nyaka mon nikech oganda wabede gi oganda ma molony ma yes walony kendo maka ang jatuo dhi to winjo ka daktari wacho ni samoro nyathi nigi cerebral palsy obo paro piyo bong'eyo ni mae gima daktari ne wuoyo. Erokamano. Kod kwatiyo gi nying mar cerebral palsy gi dhok mayot ma gala moro nyalo winjo en tuo moro ma nyathi bedo gi shida e wiye kata koro bedo gi ng'ol lakini en ng'ol mar obuongo. Koro ng'ol mar obuongo ni nyalo wuok e yore mopogore but gimomiyo bedo gi shida ma koro iluongo ni cerebral palsy no cerebral gi dho dakteche kata gi dho ngere omino ni obuongo. Koro sama en gi shida mar obuongo ma obuongo ok nyal timo maber momiyo iluongo ni cerebral palsy gi dho ngere but gi dholuo wacho ni en gi tuo mar obuongo mamiyo koro en gi ng'ol mar obuongo. Ng'ol nitie mopogore ng'ato nyalo bedo ni onyuol gi ng'ol mar lwedo, ng'ato nyalo bedo gi ng'ol mar tielo kata ng'ol mar wang' manyiso ni ok inyal neno kata ng'ol mar it manyiso ni ok inyal winjo. Mago duto nyalo bedo lakini sama en gi ng'ol mar obuongo to koro wawacho ni en gi cerebral palsy. Gin weche ariyo wan gi cerebral wantiere kod palsy. Giduto te wake achiel en ng'ol mar obuongo koso nitie kaka inyalo poge diriyo. Cerebral oting'o kama palsy oting'o kama koro kwating'e ariyo cerebral palsy. Nyinge mina cerebral milo no obuongo to palsy ogino ni ok oti maber manyiso ni en ng'ol. Koro cerebral palsy en ng'ol mar obuongo. En nyinga achiel dichiel kamano koriwe kumoro achiel. Ng'ol mar obuongo Dr. Lola to otimo ang'o e del? Ponono ni wach ni ng'ato nitiere kod cerebral palsy en ng'ol matimo ang'o e del? Gimomiyo wadich kode ahinya kata waneno ka koro awareness mare nyaka wamed malo nikech en gimoro ma ing'eni obuongo wacho ni en machine mariembo dend dhano. Adundo emomiyo e ngima lakini wawacho ga ni wiche dhano to sama koro wicho gen dhano ka entie gi ng'ol mar kamano nyiso ni nitie gik moko mopogore mok dhi timre e dendi kaka dwarre ka chako gi malo ka dhi piny sama nitie kamano nitie seche moko magin gi shida moko kata mar neno nikech obuonge manitie nyaka gi headquarters mar neno gi mar winjo kamano to sama gi ng'ol no manyiso ni kata ok ginyal kata muonyo lap nikech dendgi nena gimoro mong'ol ma gionge teko moro amora kata mana mar
e fuondegi. Koro gibedo kada gi shida mar muonyo law, samoro gibedo gi shida mar adundo, to samoro gibedo gi shida kata mar chiemo. Omiyo ka wadhi mbele tabo ngisi kaka koro ere kaka wanyalo konyo nyithindo gi sama koro giseyudo ng'ol matimre kamano. But ahinya wang'eyo ni wich ema control kata obongo ema control gik moko duto te mantie e dend ng'ato, nikech ote duto te mawuok kata bed no wuok e jarogno, kata bed no wuok e adundo, kata bed no wuok e nyombich, duto te onego bed ni dhi e obongo, mondo obongo koseyudo ote no to chak duok del kuonde mopogre mondo ng'ato bed ka ngima e ngimane pile. En Cerebral Palsy Awareness Month dwe mar adek higa ka higa imo miantere kod Dr. Lolo odiechieng' ma kawuono ka dwe pok odhi ahinya mondo mi oganda wa upuonjre kendo wang'e mathoth kotenore kod chandruogi. Daktari, aneno kikelo na picha moro ka ok ang'eyo ni picha ni diher mondo mi wapuonjre godo ang'o? Koro e picha ni ka wang'iyo to wacho ni cerebral palsy gima timore ga ni ochakre sama nyathi kore konyuol. Nyathi konyuol to gima wacho ga pile ni ywak mar nyathi cha en gimoro ma muhimu ahinya. Ma nyathi kosa moko nyuol maber kata koko ywak maber to shida chakre gi kanyo. Koro sama gichakre stage mulongo ni stage mokwongo ka nyathi pod tin, mano koro one stage achiel. Bang' iso ni sama koro osenyuol nyathi onego bed ni nitie gigo monego bed notimo. Nyathi konyuol onego bed ni bang' dweche 3 onego bed ni osemako wiye. Bang' dweche 5 onego bed ni osechako bedo piny kimake. Bang' dweche 5 onego bed ni onyalo bedo piny kata komake mang'ise no bet kende. Bang' dweche 7 onego bed ni osechako lak. Bang' dweche 10 onego bed ni osechako chung. Koro no kaka dhano develop lure gi stages mopogre. Koro nitie gi ranyisi moko ma wadwa ni tim kichopo e dwe machal kamae. To mondo ing'e ni nyathi nigi tuo mar cerebral palsy, ineno ka nyathini en koro odeko e timo gik monego bed notimo. Iyudo ka nyathi osebedo kata higa achiel to pod wiye gore piny sama iting'e. Mang'isi ni ok onyal kata bet piny. Kech mondo ibed piny ng'iso ni onego bed ni inyalo ting'o wiyi maber mondo ing'i mbele. To kamano ok nyal timore nikech in gi shida moro amora kata e ng'uti kata e obongo, mang'isi ni ok nyal bet piny. Ka nyathi ok nyal bet piny ng'iso ni kata nyathi ok nyal lak, to nyathi ok nyal wuotho. Koro ranyisi mayot ahinya e joma mine kata wan joma nitie oganda mantie oko kacha en ni nyathi ranyisi monego bed notimo kata kipime gi nyithindo moko tineno ka bet odeko matin kilinganisha gi nyithindo moko mantie kanyo. Koro stage mokwongo ineno ka koro wuotho bedo matek. To gima ber gi cerebral palsy ma ng'iso ga jonyuol pile en ni ok en tuo moro ma dhi medre mbele. Kana osehinyi nyadichiel ok no dhi medre mbele, but ibo dak mana gi complications kata mag tuo mani bedo go, lakini ok en tuo moro ma medre. Koro stage mar 2 nikech koro ok ti gi fonde ni mang'eny kamano, koro gidhi ka gimoko. Ing'e ni kitiyo gi lweti kamae eka koro lweti tiyo maber. To kibedo ni ok nyal tiyo gi lweti to koro lweti moko to mibedo gi gik moko ma koro ineno ka koro kata kaka lweti obet chako wilre nikech ok ti gi lweti, to koro lweti kata ring'o monego bed ni nitie choke go be koro ok ti. To sama ok tiyo gi ring'o mantie choke ni to ineno ka koro muscle no wanyalo luongo ni dhero, koro ok bed gi tegruok moro. Koro stages go to kochuno bed ni nyaka gilure kaka ochan gi kamano. Tuoche owacho gi kaka dakteche ni tuoche to ok som buk, bone mosomo buk. To gimoro nyalo timre mopogre gi kaka mar ng'at moro nitie. Ero kamano. Manyiso ni obire okang' kokang', obire stage ka stage, to stage achiel ema dhi nyuolo machielo cha ema dhi nyuolo machielo. To en wach mapani Dr. Lola oganda wate onego bed ni ng'eyo ni sasa mokiti kod fuonde ni maber to nitiere kaka obedo matek kata obedo stiff, nitiere kaka ok obed motegno, ochako bedo mayom kata gikone obro kethore. Emomiyo thoth ne wacho kata ni kaponono ni nyalo jako dendi to jak dendi, kaponono ni en wuoth ka en doyo ka en ang'o mi dendi mondo mi dendi ochak ni mondo mi obwongo ni del ni en gadel matiyo. Daktari, ka picha ni ang'o matimore nikech maneno ka gima ochalo na lith lwedo mag nyathi kose magi lith lwedo mag nyathi. To mana kaka no wacho sama koro nyathi no sebedo gi tuo mar cerebral palsy, fuondege ma chako hinyre nikech koro sama koro obet kama igeni sama en gi ng'ol mar obongo mang'ise ok onyal control fuondege, ok onyal control kata joints moro amora mantie dende. Koro nikech kaka isewacho maber ko kitiyo kode tineno ka koro ochako loko kite kaka entie. Koro sama okitiyo gi lwete ni kamano ineno ka koro muscles gichako yware nikech samoro ok onyal rieyo lwetene maber. To koko rieyo lwete maber to dong kaka gimo kalith kuo kata kaka kok gweno kamano. Koro sama omedo ni koti kode momedo kethre kamano. To sasa moseyudo nyathi nitie sama watero nyithindo e rehabilitation kata occupational therapy mondo wahakikisha ni fuonde nego irieyo. Joma chon ne wacho ga ni nyalo bedo gi tuo mar kulbat. Koro kulbat ni ne biro ka koro kiti gi gik moko mantie dendi. Koro sasa mintie gi shida mar cerebral palsy
nyaka wa make sure ni watimo exercise moro matin mondo hakikisha ni onge moko mora mantie fonde gi mantie kamano. Koro mae osetimre makoro chalo nyathi mane ok lugi daktari kata mane ok dhi e thieth emomiyo koro lwetene koro kethre kamano. To mae nyalo timre e lith lwedo mantie lwedo, nyalo timre e chongeni, kendo nyalo timre e lith lwedo mantie tiendi. Nikech ng'ol nitiere obuongo, koro ng'ol mantiere obuongo ni miyo fuoni kata tudruok ok bed maber kod fuoni mag del, manyiso ni del ok ti maber ma ang' nokel tho kata bet motegno bedo stiff mar fuoni mopogore e del. Daktari dwani mondo mi aduoki chien matin, nawinjo kiwacho na kacha stages mag cerebral palsy. To wantiere kod kidienje adi kose en achiel kamano? Cerebral palsy en mani koro komako tielo, en ng'ol mar obuongo. Wantiere kod kidienje mopogore koso? Wanyalo wacho ni kidienje tena en achiel. Okay, nitie mopogore nikech mae gi mohinyore ahinya, obuongo e mohinyore ahinya. To sama obuongo hinyore, koro ranyisi nyalo bedo mopogore. But ahinya gimoro maduong' en ni obuongo ema nigi tabu. Koro shida manyalo wuok e tabu mantieno to koro opogore, luwore gi kaka dhano nitie kaka ochwe. To seche moko waneno ka nyithindo mantie gi cerebral palsy go, be seche moko nitie gik moko mantie dendgi be makethre nikech luwore gi ang'o manomiyo nyathini noyudo cerebral palsy. Mana dakwa ni mondo aduoki machien matin. Ang'o matimre momiyo wayudo gi cerebral palsy ni? Now, gima timre gi cerebral palsy en ni nitie wach moro mane nitie ndalo mana either kane mama no ne nigi ich. Ka mama nitie gi ich, nyalo bedo ni nitie tuo moro mane mama no nitie godo. Nitie seche moko yedhe moko mane omuonyo sama ne nigi ich. Seche moko be nyalo bedo ni yedhe moko mitiyogo gi mek moko ma samoro ng'ato madho kong'o ahinya, samoro ng'ato madho ndawa kata bang' gima kamago. Mago duto te nyalo affect mama no sama mama no nigi ich. But mano to nyalo ga bedo control, kendo nyalo bedo ga ranyisi ne nyalo kaw piyo sama nyathino nitie ich. Emomiyo wacho ga ni sama mama nitie gi ich to nego be ni gidhi e osiptal mondo koro wang'is ranyisi gi ka nitie mondo wakony mama no sama pod nyathi nitie ich. To waseng'iyo ei puonj ma wasetimo ei Kenya kae kata studies ma wasetimo ei Kenya kae nyiso ni thothgi mar cerebral palsy no wuok ga seche banyi mama no chako muoch koro chako kae. Emomiyo wacho ni sama muoch chako kae ringi mondo idhi e osiptal. To ahinya muoch kideno ka muoch dhi seche mang'eny mokalo kaka onego bedni idhiye, to onego bedni daktari mantie kanyo golo tekro ka wacho ni koro nyuol ma kawaida ditami, to afadhali wakonyi mondo wagol nyathini e yo moro. Seche moko neno ka mine moko dhi e pala mondo wagol nyathino mondo nyathino kik chandre ka en ei ich, nikech atamalo 80 mar nyithindo mayudo cerebral palsy giyude sama koro mama no muoch kayo kata sama onyuol. Kaito bang' mano to atamalo matin ema nyalo yudre to kosenyuol nyathi. Koro gima wanyalo konyo kaka oganda, wanyalo konyo kaka jopiny, kaka wanyalo konyo kaka dakteche en ng'iyo ni mama ni sama muoch chako kae ni ere ng'ama wuotho kode e wuoth mar nyuol ni, nikech e nyuol kae ni ema shida dhi bedo. Koro mane kuma nyaka nyuel ka mashida bedo. Samuri timo ich dweche 9 kata dweche 8 maber, dweche 9 ni maber. Koro dakika matin kata seche matin e nyuol ka nyalo kelo ng'ol mar obuongo madhi chando nyathini ngimane duto te. Erokamano. To daktari winjo kimulo gimoro kanyo ni nitiere kaka yedhe ma samoro mine tiyo godo diere magi pek, samoro kata kuong kata kong'o, samoro kata nyasore seche ma joma mine pek. Iwacho ni kwanda tamalo matin biro to kanye joma mine osenyuol, thothne seche ma muoch ochako ni. To adwa ni mondo mi imul na gimomiyo ni wacho kar yedhe kachiel kod kong'o seche ma ng'ama miyo pek ni chandruok bende nyalo bedo ne nyathi mantiere ich ni. Thothne chandruok mabiro ga en ang'o? Erokamano. Gima wang'eyo ni yedhe ma watiyogo gi nitie yath manyalo mi nikech daktari nondiko ni yadhni mondo itigo. To nitie yedhe moko ma kata sami tiyogo to daktari ng'isi ni sasa midwaro yudo ich kata sasa miparo ni iyudo ich to duog ira mondo either agol yadhno kata awilnigo kata lok dose ne mantie, nikech nitie yedhe moko ma anyalo ndiko ni nikech gikonyo e ngimani mapile. Wami example mayot kaka tuo mar ndulme. Nyalo bedo gi tuo mar ndulme, yedhe ma gitiyogo ahinya gihinyo ga nyithindo sama gin e ich. Manyiso ni sama idwa bedo kin gi tuo mar ndulme timonyo yedhe gi, sasa miparo ni dwa mako ich to onego bedni dhir daktari mondo owilni kit yath mitiyogo. To kiparo ni koro isemako ijno to koro onego bedni dhir daktari ting'ise ni nokang'isi chon lakini apok achwanyara matin taparo ni ere kaka wanyalo konyo, nikech
sama koro dweche mokwongo wigi mokwongo ariyogo mage ema ber ahinya mondo wagol yedhego mondo nikech sano ema koro nyathi losre e ich. Mano yath ma daktari ondikoni. To nitie yedhe moko ma daktari ok ondikonwa. Nikech wawacho ga ni kong'o, nyasore, njaga, mago duto te ok gin yedhe lakini ok daktari ok ondikoni. Yedhe gi duto te ginyo nyathi nikech sama obuongo mar nyathi losre to onego bed ni losre e environment moro maber mok iny lokruok magi. To koro sama wach ni kada koro yiero madho kong'o tineno ka nitie tuo moro manyalo mako obwongo mar nyathini manyiso ni koro odhi kethre ma koro nyathini kata onyuole kata idhi e nyuol maber mako ginene idhi e nyuol maber nyathi owuok pod odhi bedo gi shida nikech samoro nyathini oseng'iyo gi kong'o ma koro dependent kong'o no to sama koro gole to bedo gi gimiluongo ni withdrawal to chako bedo gi shida. Omiyo yedhe duto te kata bed ni daktari nondikoni daktari wamake maka kanyo. Kapo nono ni imadho kong'o mang'eny seche mipek winjo ni nyathi nyalo nyuol ka kong'o oseng'iye rembe ma seche ma koro gole kong'o no to bedo kod withdrawal symptoms. To kata kamano kawuono mano ken mainowa en cerebral palsy, ng'ol mar obwongo ma bende en awareness month. Daktari opimonwa kacha ni nyalo ting'o ich maber to kar muoch ka nyalo miyo nyathini bedo kod ng'ol mar obwongo. To tok muoch bende kod ata malo matin to kar muoch ka nyalo miyo nyathi bedo kod ng'ol mar obwongo. Wakawo yoyo ka waduogo to wadhi nyime po nono nitiere kod penjo moro amora nyalo tudori kodwa yor SMS en 23600. Weche manyien muoch pile ka pile kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome kata anyalo bedo e kind joma kele gi simba mar smartphone. Citizen Digital en reporter mar jopiny seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba 1 e keyo weche manyien. Kenyans are winning big on sharpbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Sharpbakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Sharpbakey.com. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie ajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gyo kumba mar boda boda mari kata kama sira ujuki one kodi kiki baji goi bang masira yudo kumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar $100 kende *487*4# mondo mi yud bima boda. Seche ma wan piny ema ngima miyo wate mondo ng'e chir gi yie ma wan go mar kelo lokruok e ngimawa. Kik iket rapim ne tembe mabironi. Tem mondo ilo tembe te mabironi. Dial *811*346# to get seche ma wan piny. Penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu cerebral palsy.
En awareness month, cheneni en dwe moda ni oganda wa ong'e mathoth kotendo kod tuoni. Daktari ni pimo kacha ni kwanda tamalo 80 mar tuoni biro ga seche mamuoch osechako kayo ng'ama miyo matin mokalo biro to kosenyuol nyathi. To ang'o kendo manyalo kele kopogore kod seche mag muochni ma bende nyalo kelo ne nyathi ni ng'ol manyalo rocho ngimane duto te. Koro mana kaka swacho ni atamalo praboro en seche ma intie muoch ka mama. Now nitie seche monego bed ni muoch ka ng'ato. Iwinjo ka jomoko wacho ni muoch no kaya ndala 3, muoch no kaya ndala 5, muoch no kaya mano konego bed ni timre kamano. Muoch onego bed ni nigi sane. To sama isedhi hospital bose pimi bo yudi ni koro muoch osechako. Ngeni nyalo bed ni ramiera moro mabiro to dhi. But moro ma koro yo mar nyathi wuok kose yawre. To koro muoch kosechako to konego bed ni okalo kata seche 6 kapod muoch kai. Samoro gimomiyo waneno ka koro wan gi shida ma koro tuoni medre en ni nitie gik moko mamiyo koro wabedo gi chandruok ma koro waneno wantie go sani ni. Mokwongo en ni mine masani samoro gintie mine matindo to sama mama nitie wach ni kada underage kada nyathi moro ma dweche 12 omako ich mangiso ni yore mar kalo nyathi pok oyawore maber. Koro sama nyathi skul omako ich kamae to samoro nyathi skul ne jagi na 12 nyathi moting'o to en gi kilo kata 4 kata 5. Mangiso ni yo mar nyathi ni komodhi kalo go ni gi shida. Koro sama wang'iyo ga wapuonjore ni nitie gik moko adek manyalo timre. Samoro nyathi emaduong', samoro yo mar nyathi ematin. Koro ka nyathi duong' samoro itimo ultrasound to timo picha mar ich to ngisi ni nyathi ni duong' ok nyal kalo e yor nikech nitie kaka wapimoga to ngisi ni yor ni tin nyathi ni duong' ok nyal kale onego bed ni winjo daktari. Mar adek gimomiyo medre en ni sani koro tuoche mek skari baneno kose medre nikech sani koro kit chiemo ma wachamo opogore gi gik mane wachamo chon. Joma chon ne chamo rabon gindo magik makamago to sani wachamo gik mantie gi skari momiyo tuo mar skari omedre. Osefwenye ni mine mantie gi tuo mar skari ginyuolo nyithindo madongo to nyithindo madongo gi samoro gidongo ahinya. Samoro nitie kata nyithindo minyuolo gi kilo 6 kata kilo 7. Sama nyithindo nigi kilo maduong' kamano to yo mar wuok mar nyathi tin. Mangiso ni nyathi dhi kawo seche mang'eny mondo tem mondo owuogi. Oriore otemo rione to samo temo rione ni to ineno ka koro kata oxygen monego bed ni oginene en go e ich kanyo koro ok nyalre. Emomiyo yugo seche moro wacho ni nyathi no dhi oko ka en e ich. Sasa ma nyathi odhi oko ka en e ich mangiso ni ok oyuo maber. Koro sama koro gamo muya kamano to dhi samo chukore kamano to dhi oko. Emomiyo samoro kopim to ngisi ni mama mathine chako dhi oko to wakwayo ni mondo yie ni mondo daktari otim nadi otiri kata pala mondo gol nyathino. Mago nitie moko mbai mano wasewacho nitie yedhe ma tinde tiyogo chon ing'eni joma mine no koero madho kong'o mang'eny sani to koro naneno ka report mar nakada nowuok. Report mar nakada wachacha maber kendo na koro mine gi chuo koro wadhi koro dhi dro wacho gi ma chuo nyalo timo mine nyalo timo to koro mano wuok gi makosa nikech en sama utimo kamano en ng'eni onge ich momako ine mitin gi ich ni mini gi nyathi. Koro wan kaka joma mine nyaka koro wadog chien nyaka koro wapar diriyo nikech ngima ma wakele piny ni en ngima mar nyathi monego bed ni wageno e ndalo mabiro mbele. Koro mano miye momiyo sani waneno ka koro gitemo medre ahinya. To mai bo sekelo nyaka shida kaka wan joma daktari nikech samoro ina kama mama osetemo embo samoro kwa ini wenawe amonda dhie pala mona tim nadi mondo wagol ni mondo wares go nyathini. Neno ka seche moko dakteche moko nyalo wacho ni wabedo wamiye samoro mama ng'eng mondo wane gimo nyalo timre. Mano nyalo kelo makosa makoro we end up ni nyathini bedo gi cerebral palsy e gimoro mane inyalo kony. Sasa manya ng'ato ni hospital nitie kaka wapimo ga nitie kaka wagoro nitie kumoro makise kalo to koro wacho ni oyo koro kume kaleni kata warit nyaka kiny to gima dhi timre nadi dhi timre to koro onge. Koro wan kaka dakteche gi jogo mamiyo mine kata bed manen nyamrerwa kata bed mana clinical officer daktari mora mama man gi ich kose biro iri en jukumu ni mondo hakikisha ni nyathi minyuolo ni obed nyathi ma wiyo ok dhi bedo gi shida mora to mana ka wang'iyo mine mantie manyuol gi to umbe kaka jotuo sami biro ka daktari wacho ni mai koro ok nyalre wakwayo ni mondo winji daktari nikech gimoro matin dakika matin moro mar nyuolni dhi kelo gimoro maduong' ma igni mang'eny pod dhi bet ka ing'iyo nyathino. To ranyisi ma cerebral palsy
Nwawacho ni chakre gi obwongo. Kapok wachako ranyisi mar cerebral palsy daktari, awinjo kimulo kacha medical negligence. Tiende ni en makosa mar daktari, momiyo samoro nyathina obedo kod cerebral palsy, chandruok mano konego beno obedo godo. En ng'ol mar obwongo, tiende ni ok odhi bedo nyathi ma dhi bedo kod ngima kaka nyithindo mamoko. Ngima ne dhi lokore. Ere kaka janyuol dhi ng'eyo ni ma ato ne en chandruok mane an awuone makelo ne nyathina e seche manyuol, kata ma en chandruok ma daktari medical negligence nobede emomiyo nyathino yudo cerebral palsy. To kapo nono naseng'eyo pogruok ariyo gi, ere okang' monego bed nakaw nikech ukelo ne nyathina chandruok. Un lakteche molony, un lakteche motiegi. Imiyo nyathina ng'ol. Ere okang' monego bed nakaw. Ero kamano. Kaka inyalo ng'eyo, ok anyalo wacho ni nitie rules minyalo luwo, wacho ni mae koro daktari, mae koro wan. Emomiyo sama nawacho wach negligence ni, atuomo daktari matin, tatuomo ng'ama miyo. Ei ndalo mane pod atiyo gi mine manyuol, kapok nachako kawo nyithindo koro, ne nitie shida achiel maduong'. En ni samoro ji mochako kai to intie dala. Ibeta beta, irito dakika mogik mondo ibi. Gik mang'eny samoro osetimre, nyathi samoro osedhi oko, ibiro koleo. Mani ni sama ibiro koleo no, makosa en mar ng'awa, en mar janyuol moting'o nyathino. Mar ariyo, samoro wang'isi niya, mama, ma ok nyalre. Awakoni mondo watim kamae. Thoth ji kowinjo ni pala, to koro gineno ka koro gima giluor, to koro time medo kadhi, nyathini medo hinyre. Sama medo hinyre kamano, sama medo chukre kaka ochukre no, mano kore kaka chances ge ata malo mar yudo cerebral palsy be kore ka medre. To mar daktari, en ni samoro agiso ga laktache ni winj mama nikech en meni gi moche ne mowinjo lit. Kiwinjo ka mama ni wacho gima kamae, kata samoro winjo ka yathi koro owetugo e ich. Mang'isi ni koro en koro beta, mang'isi ni koro osegamo muya. Koro samoro osebedo kada ndalo ariyo kapod ochukre kamano. Koro waparuru gigo manosepuonjo kaka dakteche, mondo gik manosepuonjo ga kik gibed kayiem. Bed ni isedhi e tiegruok mage gik ming'eyo, gik manopuonji go. To samoro bitiyo gi gimoro ma iluongo na obuongo ni. Ma inyalo neno ni samoro buk wacho kamae, mana kaka naso wacho chon, buk ting'eno tuoche ok som buk. Koro kineno kamae to ok dhi kaka pangre cha, to chak go mbaka ni chon gi jatuo, mondo jatuo no bobedi gi plan. Ing'e ni sama sani kiwacho ga adiera wacho ni ati joma chuo gi joma mine nitie akang' marom. Mano ok en adieri, nikech nitie decisions moko mok anyalo wacho kaka nyagem ni mae gima dhi timo mok aloso gi wuod ndhiwa. Samoro nyalo wacho ni ero idwa dhi e pala, anta paro ni kik idhi e pala. To kwachako wacho gi chon, bo wachako loso gi joma chuo, bo loso gi joma gi mamano, mong'ise ni kaka waneno nyathini, kaka wapime, to wachako iko jonyuol chon. Nikech gimoro mong'isi apoya, ok idhi yie piyo. Nikech bo wacho ni pod wagochi na ndhiwa winjo ni giwacho ang'o, to ginto giwacho ang'o, nikech nyathi en mar gweng'. Nyathi mar gweng', but kochopo kama koro ngima nitiere kama rach, simbe samoro network rach. Itemo nyiso joma mine ni nyaka joma mine bed koro bed gi teko mar making decisions, nyaka bed gi teko mar ng'ado ni koro ma adhi bedo kama en ngimana, en ngima nyathina, koro itimo kama Daktari ponono ni ng'ama miyo osekonyore, ma nyathi osewuok oko. Ni wacho kata ni ranyisi moko monego bed ni ng'ama miyo chiko ne ite maduong' en ywak mar nyathi. Kaka nyathi ywak kod koko ywagi. Koko ywagi mano en ranyisi, kod kako ywak bende en ranyisi. Ranyisi mage makineno kaka ng'ama miyo, tinyalo chichni nyaka bed ni nyathini ni nyalo bedo kod chandruok mar cerebral palsy. Sama sano ma nyathino wuok, ten ywak mar nyathino. Seche moko ma nyathino kata nyalo kawo seche auchiel kapok oywak. To nitie ywak ma kawaida. Nyathi ywak mar nyathi kata bed mana ni pok ni nyuol, kata mano bed ni nyuol ni mokwongo. Nitie ywak moro ming'eyo, moro maduong' ahinya, moro machiwo ng'ato e nindo. To nitie ng'ama ywak ka gimo chukre, omo ka gimo oywak to koywagi. Koro mokwongo dakika 20-30 kamae, onego bed ni nyathino osechako ywak. To samoro neno ka dakteche gin giwuon gichandre mondo gimi nyathino mondo ywagi. Chon ni pado nyathi, samoro iting'e gi tiende malo mondo oywagi. Nitemo tim gik moko mondo winjre mondo oywagi. Samoro inyalo bet kanyo isenyuol, lakini kada king'iyo kaka daktari chandre, ting'e ni nitie wach moro mantie kae. But bang' mano wach ni samoro ywak kata bang' seche 2 kata ywak bang' ndalo achiel, koro onego bed ni koseleo, kech nitie max ma wamiyi sama nyathi ywak, to onego bed ni en kuom 10. Sasa moyudo abiro kadhi piny, wan kaka dakteche wachako ng'isi ni gima kamae notimre sama ni nyuol. To gima kama nyalo wuok ne niya, onyalo bet kamae kata onyalo bet kamae. Koro wachako prepare igi chon. Mong'ise ni sama nyathi ni dongo, to nitie gigo ma wachako ng'iyo gi chakre chon.
moko no wacho ni nyathi ka dongo neno ko dongo mo gine ne mayom mo pogre gi nyithindo moko to nyathini osika ni otuore onyalo bet gi tuo mar rieruok nikech ngeni samoro moro magi moro ketho obongo ni to ote moro obongo kethre to koro nyithindo gi atamalo 45 bedo ga gi tuo mar ndulme nikech obongo gi no kethre koro nyathi nyalo bedo ni ochako riere chon mar ariyo ineno mana kada kimie kada kodhoth kada kimie chak dhoth mokwongo dhi bedo matek nikech teko kata mar dhoge mar dhoth be koro onge koro magi nyithindo ma seche moko ineno ka wamiyo chiemo gi mpira gi tube madhi e umgi samoro wamiyo gi kijiko nikech kiketo gi e thuno to nyathino ok nyal kada bedo gi teko mar mako thuno bogol chak bawuog oko koro samara mora mimiye nyuka kata miye mana chada dhoth tineno ka koro nyuka no ohase ahinya en pile ng'ato nyalo haso lakini nyathi man gi cerebral palsy ibo yudo ka haso ne bedo mang'eny nyathi ma kimiye nyuka kodhoth kata matin to nyuka to haso mang'eny ohaso moro mopongo nyaka lepe samoro haso bowuok e dhoge bawuok nyaka e ume koro magi ranyisi mana gi chon mana e dwe mokwongo mindodho nyathini idhi ng'e ni nyathini ok en nyathi moro man gi shida moro monego bed ni daktari ng'iyo sama koro kata haso no samoro bedo ga mang'eng ahinya makata nyithindo gi kata ka gidongo kata en nyathi ja higni 2 but pod ok onyal dhoth mangiso ni ok onyal kata kawo chupa moro mar nyithindo gi bokete dhoge baketne dhoge bo muony maber koro nyithindo aila go gin watero gi operation to waketo ni gi tube to wamiyo gi chiemo ka ginene kadhi e igi direct nikech kuonde gi te ok nyal tiyo koro ranyisi mokwongo en ga ni e sechego koseywak nitie gik monego bed ni ng'iyo bang' dwe achiel dhoth en gimoro maber monego bed ni ng'iyo to seche midhi e clinic kamae to weight mar nyathi be ing'iyo kilo mar nyathi nyithindo gi nikech gi haso mang'eny to gi chiem maber en nyathi moro ma kawuono ni nyuole gi samoro gi kilo 4 kiny en gi kilo 2 koro ginene kilo ne dhi adhiya piny to onego bed ni daktari penjo ni ang'o timre e nyathini kosechopo dweche 6 koro ineno ka koro nyathini kata buonjo pok no buonjo en ong'icho ga ng'icha nikech onge ote moro mar obwongo mong'ise ni koro mae Ruth onego bed ni ang'eyo Ruth abuonjo gi Ruth kata mama koro obiro onego bed ni mama ting'a kata ng'ata tinge nikech obwongo ne ok nyal miye ote mang'iso ni mae ng'ama ng'eyo mae ng'ama kia koro ranyisi lure gi ni nyathini en jadweche adi kochopo dweche 6 pod ok onyal bet mana kaka no wacho samoro ok onyal chung to kochopo mbele bang' kata higni 2 nyathini kata luongo mama kenda pok ochung pok otimo gimoro amora kata koro speech koro ngeni wuoyo be koro ok onyal wuoyo nikech oonge teko mar nyuolo koro en tuo moro ma affect gik moko duto te gimoro amora en ng'ol moro ma ok ober ahinya samoro wacho ga ne hodali bed ng'ama ng'ol mitinde chelo turi nikech nyalo wuotho gi chuma kata nyalo wuotho gi kedi to mar cerebral palsy ni to dwaro ni wan kaka jopiny wan kaka dakteche my cerebral palsy awareness month nyaka wati matek mondo atamolo kaka omedre ni wangi to koro onego waduoke uru piny kata mondo atamala achiel kata mana ta achiel do mani ngene nyathi achiel onyalo bedo nyathi achiel e mier achiel lakini effect mar cerebral palsy mar nyathi achiel e mier achiel nyalo ketho dak mar ng'ato nikech ahinya chuoero ringo giringo ga wamake kanyo daktari wayude weche manyien machuok pago gin weche madhi biro nwa sachele wange mami dhiambo kik dhi mabor kik isudi en chandruok maduong' kendo medore pacho ka to bende nyalo geng'e kik dhi mabor nyaka Ramogi Ajwang'. Fresh episodes now available on Viusasa. In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa. The health benefits and go mang'eny. Gini oting'o protein, calcium, fiber. Kar fiber no konyo kar digestion gi antioxidants. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com.
Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ni angomyo ne weyo tich computer duogo loso nyiri neno tich computer kaka tich kone beni we kako ni idwa mondo biano bed mangima tapki uge dalani mondo idhi In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion ceiling 490 Copia Harden T-An 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok e Copia kalam muma manyien pan mar chapat kod mwandu mamoko e nengo mogonyore Copia maisha rahisi. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles, and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. We have no problem with you organized demonstration, but please, it is your responsibility to work with the police to make sure that the rest of the citizens of Kenya, their lives are not disrupted. Jatend piny Kenya William Ruto kone jo Kenya ni kik giluor siem ma ichiwo gi kweth mar Azimio la Umoja mar bago ng'anyo mar tipo juma manyien. Kuna mtu yetu waliwawa jana kwa upande wa Cheburmo hapa chini na alikuwa anatafuta ng'ombe yake. Jonjore ma North Rift medo mana timo monj kata bang' sirikal chaka pedha mager. Monj manyoro ne okelo tho kod lal mar jamni Baringo. Nilikuwa nimekuja hapa kotini lakini nikaona kitu ambacho sijakiona, maana kuna mtu analia mbuzi. Achich moro ne umoro ywak kadiel kane ochop kode doho kitude gi ketho mar nego nyathine. Bentiere kod penjo mora mora namba mar simu nitiere TV mari Facebook page en Penj Laktar inyalo yudo bende Facebook page Ramogi TV #Penj Laktar inyalo tudori kodwa bende kokale yor SMS namba mar SMS en 236000 kane pok wadhi yo daktari nowacho kacha ni kwan mar nyithindo minyuolo kod ng'ol mar obuongo ni medore mang'eny mokalo to wacho kacha ni en chandruok nikech thothne iyudo ka joma chuo ringo kendo giweyo mine gi nyithindo mantiere kod chandruok makama kane pok wadhi yo daktari ne penj ang'o momiyo thothne joma chuo ringo nikech nyithindo en mar oganda nyithindo en marwa waduto to iyudo ka seche moringo oringo mowe kaka ng'ama mama ino kinyal ringo nyathini ok ni jite ringo moko ringo to rito nyathi manigi ng'ol ken gimoro mayot omiyo sasa mama manigi nyathi mantie gi ng'ol to onego bedni oyudo support kochakre gi osiptal oyudo sir kochakre gi osiptal daktari mano nyuolo nyathini mano ng'iyo nyathini ka daktari mar nyithindo kaka an onego bedni mana gi sano osechako siro mamani kata kapok mamani owuok e osiptal nyaka otege ibo ng'ise ni gima kama idhi timre to ok en okang' moro matin manyalo rumo gi dwe achiel gini en gima en chalo gima ochwere odhi dong' gi nyathini kong'ol koro ni jogo mantie e osiptal en gima ochwere wanyalo mana konyi mondo kik ibed gi shida mang'eny
mana ngima nyathino mondo chal ka gimo nyalo bedo ma kawaida lakini ok obi chalre gi nyithindo mamoko manoko bedo gi tuo mar obwongo ni. Koro sirni kosetakre gi dakteche gi nurses ji duto te sama mama ni dhi dala jodala wan kaka jo anyuola wacho ga nyathi wan kaka jogweng onego bed ni wasiro mama ni. Samoro mama nyalo dok e gweng to wacho ni gima notimo kamae samoro no ire gi jogweng gi ko ineno ka koro sir mar jogweng be koro onge. To samo donje ot jodala wa nyithindo loso mana gi ji ariyo kik wawe ni koro kashida baka ma osetimre to koro ngama dichuo koro en koro onge nikech rito nyathi man gi ng'ol tek. Nyathini chiemo okonyal chiemo kende mangiso ni ngama miyo nyaka idhi pidho nyathini samoro ni jaducha jaigni 4 jaigni 5 pod en nyathi madhi okelewni pod en nyathi mok nyal luokre en nyathi mipidha samoro inogo beri doge tijeni mondi man gigo minyalo timo to kada ineno kata jomoko ma ndiko ga ni mondo okonywa e tich modaga gogi ginya mana seche moko giyega yeni ke chwan gi nyithindo mangima to sama koro en gi nyathi matuoni kata maid mada konyi mondo iti kode samoro dwaro pesa mang'eny maloyo kaka ni nyalo afford. Samoro ineno ka koro nyithindo gi seche moko kata ng'ama miyo no empo nyako dog mondo many pesa moro koro yie na kawe simbo chieng kantere Kisumu. Halo chieng penj laktar awito ochieng ne wuok Kisumu. Ochieng inyalo temo kendo mondo mitudri gi laktar en thuolo wa waduto te inyalo penjo laktar nikech gima en mwandu kaito penjo bende eng'eyo. Daktari wadhi nyime. Erokamano. Koro no kata samoro mama ni be koro gigi nyalo bet ni ng'eng ne ahinya embe koro dok e tijene ma pile koro gigo koro ture tido ka samoro nyithindo gi olorne gi e ot samoro kango duogo godhiambo nyathini pok no chiemo nyathini samoro nolosore kanyo samoro nyathini kata koro no riere to onge ng'ama nyalo konye ni jogo mang'iyo nyithindo mantie gi ng'ol machal kamae mokwongo wadago ne giero kamano to wangiso gi ni kony nitie manyalo konyo nyithindo gi. To mar ariyo en ni nitie e hospital nitie kuonde Omondi kantiere Siaya. Omondi halo penj laktar. Yes, so yudi na di Ruth. Wadhi maber Omondi machiegni? Bende antie maber. Yes, awuoyo kodi kawuok Games Rembe. Machiegni. Koro an gi penjo. Penjo mara chalo kamae daktari. An nitie nyathina moro manonyuol. Nonyuole kamoro no Mutumbu. Nyathini ka nonyuol Mutumbu natero min gi gimoro saa 7 otieno. To min gi kiny odhi onyuol kiny saa 8. Winja? Wawinji maler dhi nyime. Ka koro min gi kiny odhi onyuol kiny saa 8 to no sama nonyuol to tieko gimoro 2 hours kapok oywak. Koro nyathini aneno ka en gi problem ma en gi problem no bade konchiel ok ti maber wiye en gi problem kar ko wiye no siko runda koro konyal wuotho kendo another problem en go tiende konchiel bendo ywayo kabisa koro no tieko 2 hours kapok oywak koro anyalo konye nango. Ojegni adi sani Omondi? Sani ojegni 5. Ojegni 5 Yes, so en gi problem ko chakre on left mar tiende lwete tiende no ok ber kabisa. Erokamano. Koro anyalo konye nango miya uru paro manyalo konye go. Erokamano. Omondi wuok Games Rembe kumae. Owacho ni gima Omondi nyalo timo ka intie game hospital machiegni kodi en Siaya County Referral Hospital. Hospital nigi lony kendo nitie gi physiotherapy en department moro matimo chalo ka gima en exercise mar nyithindo. Chalo ni nyathini noyudo cerebral palsy lakini nokoyude mang'eny ahinya. Samoro nyathini ne duong' to samoro sama nowuok to noywa bade kata noywa tiende bakoro noketho ler ma support kaka otemo wacho chalo ka gima side achiel nobedo affected to nikech at least en onyalo wuotho at least en onyalo support wiye en ng'at ma koterne exercise achiel 2 3 moko to
onyalo yudo lokruok moro mopogore. Koro en exercise ma the first wachni dweche mokwongo kata dweche 4 mokwongo to sami dhi e osiptal no to jo osiptal bobedo ka timo negi exercise gi but tok mano to koro gipuonji gigo minyalo timo ne nyathini sama intie dala mondo kony lweteno mondo kony tiendeno mondo kony nyaka wiyeno. To sama gitimo kamano be ka nitie gimoro shida moro amora samoro nitie adundo samoro nitie abuongone mana ka daktari onene ka daktari opime e ka daktari nyalo wacho ni ma yath madwa ketie to bagi madwa ni mondo itim. Nyithindo ailago awakwayo ni otergi e osiptal machiegni kata mana Bondo district be nigi department machal kamago to gima duong' ahinya ni sama intie Jaramogi to nitie department maduong' en kendo en moro maduong' ma sama en Obama kanyo odil mana gi cerebral palsy kende en te gimoro ma ochalo gym kene gym gido daktari yena mondo akaw simbu Godfrey kapok olal na simu. Godfrey, hello, Penj Laktar. Godfrey, Penj Laktar machiegni. Oimore uru. Oimore ahinya Godfrey. An gi penjo mada Penj Laktar. Dhi nyime machiegni. Hello. Yes, koro. Samoro eyudo ka nyathi onyuol to kowuok. Onyalo kawo nyaka dakika moko 20 kapok owuoyo. To kopo daktari oyuke kata pade to chako wuoyo. Koro madwe nyiso cerebral failure. Hapana, okri nyithindo duto te moko ywak nigi cerebral palsy emomiyo nyaka waendelea ng'iyo gi kuom dweche moko mang'eny. Koso ywak ok en equivalent, ok omino ni nigi cerebral palsy. En achiel kuom ranyisi ma nyathi nyalo bedogo. Samoro nyalo kawo kata dakika 30 kosepame kaito oywak maber to ngima dhi adhiya mbele. Emomiyo sama miyo osenyuol to sama wang'iyo marks moko manowacho ni wamika ok omino ni lakini nitie mark moro makiyudo samoro kida tamalo 20 mondo tin ahinya. Koro samoro kaka dakteche sama wang'iyo achiel okang' achiel nyaka parni nitie marks ma wamiyi kiyudo matin ne 5 to koro atamalo ni mar yudo cerebral palsy medre to samoro inyalo yudo 7 kata yudo nyara 8 kaka nyithindo 2 ma wasewinjogi gichalo ka gima mokwongo samoro noyudo 8 kuom 10 moro ni chalo ka gima noyudo kata mana 7. Koro ok en ni nyathi koso ywak e dakika 20 nyiso ni nyathino koro dhi bedo gi cerebral palsy. En ranyisi nyiso ni wan kaka dakteche nitie gik manyaka wang'e in kaka janyuol nitie gik manyaka ilu. Daktari dwani mondo mi koro inyise ogandawa kaka inyalo geng' thuolo mar nyithindo gamo cerebral palsy nikech ok en chandruok ma ng'ata de gomb ni nyathi moro amora obed godo nikech en ng'ol mar obuongo tiende ni nyathini ngimane dhi bedo kamano e ngimane duto te. Samoro chopo higni 21 ok onyal chungo, ok onyal bet, nyaka pidhe, en tich matek. Ere kaka wanyalo geng'o chandruogni daktari? Erokamano. Samoro amora ma iparo ni idwa mako ich e pinje moko ji plan wan samoro koro igani tada mako ich. Koro sama itimo kamano nitie yedhe mwamiyi ma onego bed ni muonyo, multivitamins ma ng'ama miyo onego bed ni muonyo mondo kony nyathi. Samoro oporeni or samoro otimre kata nono kichano weche gi gin mek Nyasaye. Kotimre kamano gimokwongo ma nyaka itim dhi ir daktari. Koro samoro amora mi plan mako ich kata kisemake dhi ir daktari. Mar ariyo, samoro amora mitiyo gi yedhe moro amora kata obedi daktari ema nondiko ni yath, dog ire mondo ing'ise ni amako ich, adhi mbele gi yedhegi kata we yedhegi kata wawil dose mek yedhegi. Mar adek, ne wacho ni yedhe moko nitie ma daktari ondiko to nitie moko ma wan mwahero ma kata daktari ok dwa. Imadho kong'o, imadho njaga, imadho mago, wakwayo ni koro onego bed ni iweyo. Ngimane onego bed ni iweyo gi chuth, lakini sama imako nyithindo koro onego bed ni iweyo kabisa, iweyo gi saidi, iwe kabisa, koro kik idoge mondo nyathino dog maber. Koro ni gigo minyalo geng'o sama imako ich, wakwayo ni mondo wageng'gi uru, gin gigo manyalo timre. To kineno ka nitie gimoro matimre ni e ijni mopogre gi kaka ing'eye, kata ineno kama ok en gimoro ma kawaida, samoro nyathini osebedo komiel e iyi maber, tipo koro ling' aling'a kata koro kati madho skari ok otugi, gimoro amora molokre mok en kawaida, ringi dhir daktari mondo daktari mondo no nini ang'a timre. Afadhali dhir daktari to ng'isi ni onge gima timre, dani idong dala kaito bang'e to wacho ni dak ni biro chon mondo wares kamae. Mano sama imako ich. To sama idhi nyuol, wakwayo niya, ka muoch osechako kai, dhi machiegni gi osiptal mondo konyi.
mondo ng'isi ni mae nyalre kata ok nyalre. Kendo achaka kwayo ni sama daktari osemi ni mae gimodo ni mondo watim watiuru kanyakla. An be daher ni nyathi minyuolo no mondo obed nyathi mangima, imbe diher ni mondo akonyi mondo nyathini obed nyathi mangima. An kaka daktari, in kaka ng'ama miyo, kwa bete akang' achiel to wanyalo winjire to wacho ni ere kaka wanyalo timo. To daktari ka wacho kamae wawinjire uru ni mondo mae gima mondo watimne. To nitie seche moko mon kaka daktache wanyalo kawo atua moro bo wacho ni mama ni kaka baba jaduong' pod simbe ok donji koth ne chwe mama ni bona na koka timo kamae oyienwa gi sirikal ni mondo wago sim kata ne daktari maduong' mar hospital kata wadhi e court mondo wachi ni akoro kuma wachope ni to koro wadhi timo CS to mama ni koko dua to wan koro nikech nyathien mar sirikal koro wadhi timo wadhi sign ne mondo gima kama otimre to kik wachopuru kik wachop kanyo joma mine bendo bed gi teko no gibed gi power no mar kao decisions kata kao kang makonyo ngima ne to konyo ngima nyathine ni. Daktari ne jonyuol manyalo bedo kod nyithindo mantiere kod cerebral palsy ang'o madinyisgi odiechieng' ma kawuono e dwe ma koro wahingo kata waketo awareness month ni. Erokamano mokwongo gima daher nyiso gi en erokamano maduong'. Ok en gimoro mayot. Ing'e ni sama iloso kaka daktari kama iwacho ata nikech maga gik manisomo to ka ditimore na samoro nyalo pada bedo ni kata ratego matimo kamano kanyal bedo go. Koro wago ne erokamano maduong' nikech mae kang' magisekawo. Nitie jomoko mowito nyithindo, nitie jomoko mowe nyithindo hospital lakini nikech gin gi yie ni mondo gidag gi nyithindo go wan kaka dakteche wan kaka ng'ama miyo agoni yiero kamano maduong' kuom matek magisetimo. Mar ariyo okin kendi mama ji nitie ji mang'eny samoro wacho ga ni wabeduru support groups ma wanyalo yeni samoro ka pek moro intie go kaloso kodi tena ka yot moro nyalo bede koro nitie grube mopogore kidhi hospital ibo ng'isi ni nitie mae group manitie game mae group manitie siaya uriwori gi joweteni to samoro gi joweteni ni unyalo mire paro mopogre unyalo konyre nikech moko ko chudore nyaka koro wadhi e hospital ka mondo wakonyi to kendo wamedo kwayo ni sirikal kaka sari sirikal nitie kamae mae en cerebral palsy awareness month mokwongo en ni wamed puonjo jopuonj wamed tiego dakteche mang'eny clinical officers mang'eny nyamrerwa mang'eny mondo ng'e kaka ginyalo konyre to puonjruok nyalo mana wuok koa e sirikal mamalo to mar adek wadhi ure hospital mondo dakteche omiwa teko manyalo tiyogo. Erokamano Dr. Lola, erokamano mathoth kuom biro kendo kawuono warwako ralum wate kaeto screen wabendo ndik gi ralum atiende ni wantiere e awareness month to kala kata rangi mar cerebral palsy awareness month sani en green en ralum emomiyo inyalo poka green ng'any mokalo e studio in mibedo koda thuolo ni duto te erokamano makende Dr. Lola erokamano makende to kapok away daktari no nyiso kacha ni en adiera makende ni ng'ol mar obuongo kata cerebral palsy en ng'ol mathoth ne biro seche ma inyuolo nyathi kwanda tamalo 80 matin no biro tok ka osenyuol nyathi to gin gigo ma inyalo geng'a we yath we kong'o mago moko ndikni kod laktar to maduong' moloyo bed machiegni kod daktari mari seche ma isemako ich to ka muoche chako kai chop e hospital. Cerebral palsy en ng'ol mabiro kotenore kod hinyruok mar obuongo. Thothne hinyruok mar obuongo makelo ng'ol mar cerebral palsy timore ka nyathi pod nitiere e ich seche ma inyuole. In mibedo kod thuolo ni duto te erokamano makende jogo picha mawa erokamano ne producer wa Papecho Koth kachiel kod director wa Philip Ochieng ne jahera mar chenro ni nyaka kendo odiechieng' machielo oriti ur masane. Erokamano.
Inyalo timo gimoro amora kaka ini wacho na to sani, achiegni bedo but behind. Apke gi behind chalo mana kaka Nyasach Shiva gi Parvita. An kaparo ewi weche gi te, awinjo ka gima ringo neko. Ineno, sani ane sechako, kayo dual maras kaka tapkine kayo. Inye won bani, to bani e nyathini, inye jaoda behind. Vuka to Airtel Money. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. You tume Airtel to Airtel for free. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie jamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kaingi okumba mar boda boda mari kata kama sira ujuki one kodi kike baji goi bang masira yudo kumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 100 kende *487 *4# mondo mi yud bima boda. Raundi ya tindi kotigara botaka imenya sai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Na sai mbia na chorete. Haki no mbogo boli mbai wana ina boli ga. Kazimba ta getinya kichi. Karo masachi hoteli yeye. Na rarochi. Ombogo tabwa tiboka. Ngitarde mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njisata kitibosoku. Kulende kende tige ko mutanga kulenda enibo amune yamate yaye. Ayo monta ko ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege teacher. Egosori enyekigima yaruliriko aseviu sasa bono. Health benefits and go mang'eny. Gini oting'o protein, calcium, fiber. Kar fiber no konyo kar digestion gi antioxidant. E piny mamor ting'o loch. Can you handle the pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyarkochia. Kali Nyarkochia. Chungalo. Serikali saidia. Suri machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Nigi gola gi ng'wei. Itera kaji. Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera liech dio kwach ka kucha. Kadengele. Wogi. Nyarkochia, Tich Abich, saa 1:45 mar otieno.
Mikwara Ramogi une wang sai chenro maro marang'ich welo mae kama wakelo ni weche manyien. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaendi. Bang'e saa 3 to wabiro go mbaka gi FCPA Erastus Kwaka. Gimomiyo en mbaka mabiro go nikech od bura oseketi otas mar budget kata budget policy statement mar $3.6. Sirikal mamalo biro yudo $2.1 ka kaunti biro yudo $385 od bura biro yudo $40 kaso doho biro yudo $22. Obiro penje ni mano nyiso nang'o nikech ei budget achiel ni sirikal pod biro kwayo loan mar $700 biro konyo ngimani. Mane mbaka mobiro goyo gi FCPA Erastus Kwaka men jalony weche mag uchumi. Anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa magi weche manyien mawanago. We have no problem with you organized demonstration, but please, it is your responsibility to work with the police to make sure that the rest of the citizens of Kenya, their lives are not disrupted. Jatend piny Kenya William Ruto kone jo Kenya ni kik giluor siem ma ichiwo gi kweth mar Azimio la Umoja mar bago ng'anyo mar tipo juma manyien. Kuna mtu yetu waliwawa jana kwa upande wa Chebirmo hapa chini na alikuwa anatafuta ng'ombe yake. Jonjore ma North Rift medo mana timo monj kata bang' sirikal chaka pedha mager. Monj manyoro ne okelo tho kod lal mar jamni Baringo. Nilikuwa nimekuja hapa kotini lakini nikaona kitu ambacho sijakiona, maana kuna mtu analia mbuzi. Achich moro ne umoro ywak kadiel kane ochop kode doho kitude gi ketho mar nego nyathine.